Ineno kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Kamusmaga mag Dier Odiochieng janeno mar kalatvlive kamoro amora ma intie kan kod geno ni juma osebedo ka dhi kodi rendo makare. Bed an gi yie ni odiochieng mari ma kawuono mar tich abich dhi kodi rendo maber. En kanyo tarik 19 dwe mar auchiel higa mar 2026. Oromo kanyo sabiro mar odiochieng. Asemolo kaendi mwema kati nchi mbili zote, lakini tuungana mikono na serikali ya county government na Kilifi na Aga Khan na rafiki yangu balozi wa Aga Khan na Gate Foundation, ile wananchi wa Kilifi watafaidika. Akachiel kod riwruoge mamoko mag piny owacho e kinde mane gibiro twak ewi wechego mag kedo kendo neno kaka inyalo tieko lwenjego mag kit chwech e kaunti nendo Manarok kaachiel kod pacho kaendi mangima. Community is also not very friendly to you. We are also asking you to speak up. The establishment of the Safe House Committee is composed by local authorities, community leaders, experts in relevant fields, and other relevant stakeholders. The committee provides essential oversight and strategic directions for the Because the things we are seeing, we've seen killings and we have seen many things. Some of the pronouncements come from this same television. So all leaders, mimi naomba na ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Let us be careful. Jodak mai county ma Bungoma ahinya to jogo yakoboda kod kit ng'ol mopogore omed ji mar mondo mi giwuogo ko karombgi mondo mi gin bende gidhi gilara lemogo eko mag telo mopogore kaka yorno endo mar chopo kare chikego eko mag demokrasia ma pacho kaendi kaachiel to kod golo paro margi e weche mopogore e pacho kaendi. Apisani endo mochung' ne ndiko duond buche mag siasa e bade neno ma Bungoma mano kanyo migosi Willis Sigei oyango kanyo eko ni ne gikawo thuolo mar juma achiel mar chiwo puonj ne jodak ma Bungoma e nyisogi wechego eko mag ratiro margi education on how to choose good leaders, not because you've been given not because you've been given a token, but because one has good development, one has good vision. Weche mamoko en kanyo endo ni kaka yorno mar keto yot ne jopith mani kaunti ma Kajiado. Atende kaunti no iweze kuweka pesa kwa mifukoni mwao. Kuna uwezo mkubwa sana katika kaunti yetu na hata katika nchi yetu ya kufanya biashara na kuuza mifugo hii. Kwa hivyo swala lilikuwa ni tupate soko na Justice has been given and further directions been given. And further directions and orders has been given as per the chudo ne jogo duto mani utungi e kinabere nitako gedo mana payo nendo ma Mombasa kochomo kanyo Malindi. Apaya makamano igeto ni biro rumo kuom thuolo mar dweche auchiel mabiro nyime. We are improving the riding surface of the road. We are improving the riding surface of the road for areas where we have not worked. We are doing patchwork. We are doing patchwork and overlays in some sections. Kod kit ng'ol mar neno ni en kony mane ma ng'ato ka ng'ato dwaro. We signed an MOU this year that will allow us to provide services to the residents of Kitui kwa miaka 3. Kazi yetu
ni kupeana hizi mobility devices which include special wheel. Hali kiasi, lakini kwa sasa vile nimekuja hapa nimepata wheelchair, tanisaidia. Vile nimekuja hapa nimepata wheelchair, tanisaidia. Yena mar mondo mi amake gi kanyo janeno mar Kala TV kata kamano biro kane kumelo kanyo sa par ma midhiambo mar mi weche manyien yo machuok dinendo mar Odiochieng. Jaloko marwa en Bella Chieng nyinga Tracy Ouma uriti masani.